ber. Wamida kachiel. Ing'e gimomiyo awacho mai bati. Yes. Nikech ing'eyo ni sirkal kiloso, adwa kelie e picture moro ka. Yes. Ni sirkal kiloso, ka president loso sirkal, oseyiere, oloso sirkal. Obro ng'iyo ni to jood madwaro minister gikelo wabunge adi. Nikech ing'e ni wabunge ministers ka president oseyiero, titero gi kanye e bunge madhi kalogi. Kionge numbers to ok nyal mi ministers moromo. Musalia Mudavadi en cabinet secretary ka. En kata minister. Wetangula en gi party ni Ford Kenya. En minister. En gi minister. Ok onyal yudo minister nikech Ford Kenya onge gi numbers e od cha moromo. Musalia ok nyal yudo ministers nikech party ne mano ogo pincha. Onge gi numbers moromo. Kate constituency ne moa e Sabati e kanyo noyombe. Koro onge gi teko malo kucho. Koro mondo jowa nyaka bed gi teko. Ma jowa nyaka Ruto, President Samuel Ruto daktari, kadhi miyowa ministers, nyaka wang'ini to jowa modonjo e bunge gin ji adi. Awuoyo on the basis kaka jachama mar ODM. Ing'eni sani kwa yiero Beatrice ka. Order Mheshimiwa Lali. Kwa yiero Beatrice ka. Gi UDA. Nyathiwa motegno kabisa ma wiye ler ma neno monego bid mane ODM kone monego yiere to wayiere ka ngochopo kacha to koro Mheshimiwa Samuel Ruto luonge parliamentary group marango ma UDA kwa yiero Lale MP ma Ugenya kobro dhi to dhi mana parliamentary group marango mar MDG ko yiera kaka MP mar ODM abro dhi parliamentary group mar ODM. President bro biro mane parliamentary group mar kubro bagen kodwa kaluwore gi numbers warwa. Nyochi neno ka President Samuel Ruto obedo gi a joint parliamentary group meeting gin gi Migosi Raila Amolo Odinga. Ne gibedo gi joint parliamentary group meeting nikech ODM nigi numbers, UDA nigi numbers. Mondo ka gidhi e parliament kacha, ta agenda ma giwinjore parliamentary group ka odhi okale bunge kacha. Mane wach tairo kamano. Beatrice abro mi daka chiel to kapok mi daka go